Kaka no bende nyakura mo jongwe chiki thosa inya kamano mama ko chal mag ngima jopiny nitiere machielo bende madane mondo morang kar kae e nono ni mar Tifa oyango kanyo ni nitiere jogo masiro sirkal mano mar manywanda kata broad based government ma nono ni yango ni e gwenge mopogore opogore nitiere kwan ma bende biro kar kae penjo mantiere kawuono en ni ka nono mar Tifa yango ni atamalo 49 mago ganda ma Nyanza ok sirkand broad based kata malo 25 mamoko ema siro sirkand no to nitie moko bende mantiere diere mano ma pogo chiwo kata pogo chiwo chung margi geno ni podo medo duono nyaka ne broad based wacho ni ero kelo ber kendo ka ponono olemo ma oganda nyalo yudo ka deponi thoth ahinya ata malo ni duong 49 mano nyiso ni nus ma oganda mawuok Nyanza mano dadhogi ka sewacho ne gik matimore gi yani santo wane sirikal wawach ni wane sirikal wan kaka jo Nyanza kata jo Nyanza mano penji wachno lakini gikwedo ni onge ber ma gineno ineno ka seche ma ji wacho ga ni wane sirikal ji adi mane Nyanza moa Nyanza mane sirikal waseyudo minister wan gi nyang man kanyo murito nwa kar pesa but mano dhi nade konyo ng'at ma nyathine samoro kodhi sikul kech ka neno nentie gicha notimore Nyanza mama dani moro ma notero nyithinde sikul to odhi gi gweno nikech no konyala afford school fees to mani ngino ya thurgi minister mag finance koro yudo ka jok ma ka gini dhi bele to dano ko gone simu seche manene sikul no niti in kaka ineno ka broad based ni okonyo koso kokonyo tido ka at individual level en owuon seche ma en ganyo gi nyakware ma ok nyalo yudo fees oneno ka ok okonye broad based ok okonye but generally speaking be ke samoro gigi okony ng'ato directly anya paro ka governor ma machon ma Homa Bay aweti kana jomoko wacho no koti to no wacho no dona bi ywe laro dala mondo kung'ena tiyo koro samoro sirikal be ok nya tiyo kamano ni ng'ato ka ng'ato yudo service directly ni ng'ato monge fees ibire chulo koro nyalo ka broad base ni gik ma gitimo bende broad kaka inyalos yore ka ne ng'iyo sani kaka wan koro jo broad base gik mosetimore Homa Bay other than mo komedore gi ni ker dhi kono Jumapil kendo dhi tim nyasi kono tido ka nitie gik mosetimore ma konyo ganda generally ma ok nya bedo specific ni ng'ata achiel kaka koro ogernwa yore kidhi Homa Bay tiyo ko ger yo mar Kanyadhiang nyaka Kadel en mani no se ger gima timore be samoro dhiera ga Cleophas yorno no se bedo launched 2019 kocha to no ketho no joma ne gere no gotieke sani kendo no chako bedo launch koro from no the other time no bedo launch from Kanyadhiang kodhi gina ne Kadel sani koro dhi bedo launch from Kadel koduogo kama tiyudo ni pesa to no se jam anyway koro gimacho ni yore wantiego waneno kolosnwa paya kanyo maduong' ahinya paya ma Homa Bay chiro ma Homa Bay no se losi kiyudo kendo kaka Kartuke stadium bende no se losi yore ma donjo Homa Bay within Homa Bay county no ko lamsa sama no aseneno kaka ja Homa Bay mane ni kanyo machiegni olose ni ke jatend piny biro ko solo sin ka gimoro achiel kuom weche mag chwalo ne jopiny dongruok e kor gweng yani ko se lose to se lose ka kero se timo wuok ko dhi dog ndarago dhi dong kanyo koro biro gi pikero no be konyo jo Kiswahili wacho ni mgeni njoo mwenyeji apone lakini mano gidhuluo wacho nango wendo mondo bi mondo jo winyo maber jo dalo winyo maber koro ka ker osetieko nyasi mitimo chieng' Jumapil tibiro ro ni gigo biro dong mana kanyo to mani kech broad based koro broad based osekonywa broadly to lakini ka Tifa kata joma ne timo nonro ne kipenjo ng'ata achiel samoro en gino kone berne nikech nyathine ne school gino kone berne nikech chiege ne dhi nyuol to samoro ndara ne rach mo okochopo kata hospital samoro kone berne nikech osetieko sikul oonge tich nyithindo somo onge tich koro kone ber broad based but I think we do team mang'eny more need to be done mondo jo piny o feel impact mar government mondo kore kwanya wacho ni wan kaka jo onagi wa support wachni kamano kama chelo bende